Erokamano nyako Ramogi kuom Ramogi TV ne weche manyien e lak sechegi sa 10 mano mar odhiambo. Nyinga Ochieng Emmanuel. Ogai mar AZIMIO la Umoja Raila Amolo Odinga ochwalo ng'ure doho mar kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. E burano Raila wacho ni jakom IEBC Wafula Chebukati kod jachung' mar UDA William Ruto ne oketo mibadhi e yiero ma higani. Raila Amolo soke ICC bang' chwalo ng'ur mare doho ma Milimani. Wacho ni neno magin goromo jiwo doho mondo wed oko duoko mar yiero. No nation once captured by cartels, whether they be corruption cartels, drug cartels, gun-running cartels, or terror cartels, ever thrived or realized its full potential. The 2022 presidential election represents the most daring move by that cartel to overturn the wishes of the electorate. We refuse to allow Kenya to go that direction. It must not happen, and it will not happen. This is what the steps we have taken today and the ones we will take going forward are all about. To stop the corruption cartels from getting to the heart of our nation and government, the presidency, and to stop the corruption cartels from jeopardizing electoral health and democracy in our country. Otherwise, we'll have no country. Our supporters deserve the support of all our citizens and all the citizens and leaders of the world who believe in democracy, constitutionalism, and the rule of law. This is the time to walk the talk. Nyakoro mga juanga pod wantiere weche motenore kod yiero. Duol mar IEBC koro yango tarik 29 dweni kaka mano midhi bagi yiero e kuonde manyocho chungi yiero magi. Mano ruo county mano ma Kakamega kod Mombasa. Romo ne obede kin jotend duol mar IEBC kotelni kod jakom duol Wafula Chebukati kod jokanyo mawuok e gwenge ma yiero magi nyocha ochungi. Yiero go nyocha owinjore bagi odiochieng' makiny, to kata kamano IEBC nyocha choro gi nyime kendo kopogore gi kom gavana wa Mombasa kod Kakamega. Yiero bende dhi bagi e kar chung'od bura ma Kacheliba, Kitui Rural, Pokot South kod Rongai. Wards mag Nyaki West gi Manjenga bende idhi bagi yiero. We have had a very good meeting with the candidates and together with the team from IEBC, and we have agreed that we shall hold the postponed elections on the 29th of this month. That's next Monday. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The commission has already prepared, the ballot materials are already here. We are also in the process of preparing the KIMS kits to ensure they are in the various elective areas during this week. And the returning officers have also attended the meeting. They'll be preparing the staff who will participate in those elections. We have also allowed the candidates to do campaigns for the next 4 days and stopped for 48 hours before the election date on Monday 29th. Nyakora mga juange wach malit en ni lwasi mar kuyo okwako skund sekondar ma Migingo ma idore Rabura e Kadibo sub-county e county ma Kisumu bang' ka jago moro ma jahigni 27 ne onego min mare ma bende en jalup jatend skund sekondar motieno ma piny Orugodo kawuono. Achijno moyang nyinge kaka Jeff Onyango Nyawanda osemaki kendo lorne tetendo obila marabuoro. Ko obila marabuoro wacho ni wach moyang kod jalup county commissioner marabuoro Angeline Were. Ka lipot mane ogol kod obila wacho ni bang' nego min mare achijno ne okawo mauta moang'o godo ringre. Obila dhi nyime gi timo ne nonro ka ichano chwale e nyim doho. Meet the DC first. Ngeso Otieno ne ene ode mana gi wuode moro mabe
To kanyocho ponyoro to ka wuode machielo no biro mondo onene to yudo ka owadgi no nie ot to loro dhoot to kowadgi no yawone to wadgi no ringo to kocheko ot to yudo ni min gi otho koro ringo bang' owadgi cha ma owadgi no omaki ma gitero ka police. So I would just like us to remain calm. The police will do their work and give us a final report. Omiyo waywak kwasayo ni mondo remb Ruodhwa Yesu Kristo luok chunywa, luok chuny jonyuolne, otelnegi. Nyathiwa motimo gimarach ni wakwayo mondo Nyasaye olok parone, nikech Nyasaye maloko paro mar ji. Mondo mi nyithindo otim gik mabeyo, wan jonyuol wapar kwa lamo ne nyithindo kinde duto. To walamo ne skundwa ni. Kapod wantiere kaunti ma Kisumu, gavana e kaunti no Ngire Peter Nyang' Nyong'o chano sidhi ayanga tich ang'wen ma jumani. Nyong'o kod jalupne Matthews Owili ochan ni chamo muma mar apisi tarik 25 dweni bang' ka nyocha giyombo yiero. Milome ma ochiw gi jagoro mar kaunti no Geoffrey Kigochi ma bende en jakom komiti matayo chenro mar kojolo maloko tele kaunti ma Kisumu yango ni nyasi mar chamo muma ibiro bagi alap ma Mamboleo Showground mong'ere kaka Jomo Kenyatta International Stadium. Kadhi weche mag somo, jatend migawo mar somo Ngire George Mago telo ne nyasi mar keto ayanga chenro molos lony manyasani mar rwako nyinge jopuonjre e register mar piny owacho mano NEMIS. Ka chenro ni biro neno ni jokanyo duto mag migawo mar somo oyudo konyruok mopogore opogore mag somo kowuok e mbui mar NEMIS. Chenro ma kama biro konyo koda ka jonyuol e rango duoko mag nyithindgi kowuok e mbui mag skunde mopogore e pacho ka. The general public that this new engineered NEMIS is going to be much safer and no sniffing dogs will be able to enter it and do anything funny. It has also empowered many other groups and restricted those groups to certain levels of access, which is what is going to make sure that the data remains reliable. In the past, and we are all guilty about this. There is nobody who is not guilty. We played around with figures. This time, these figures mean lives of children who have parents and guardians. So they are not going to be just statistics. Kaudhi County Mamigori. Midhiero mar biuruok mag taka osebedo ka hinya luora kendo riwruoge makene ler mar aluora medo jiwo yore mag keto ler. Sigana ma kende warango chenro ma ichwalo kod jaduong' January Ogada masani wuok oko mar tieko taka e kaunti noero. Jojuma miwaler. Yugi moko puke yono makare pod medo kelo midhiero ma opogore ma oting'o tuoche ne oganda e kaunti ni ma Migori, Kenya kaachiel kod piny mangima. Lipot mawuok kuom migano mathiedho kaunti ma Migori yango ni gitiyo kod omenda malo milion 800 kuom higa ka higa mar thiedho tuochego ma ikelo kod lil. Midhierogi ma ikelo kod yugigo ma opuke kuondego moko winjore emomiyo January Ogada ma jigni 75 koro wuok oko mar keto ler e alwora. Achako go 4 years behind nyaka na retire. Kura sebiro ka losogi lakini matin koro kaka medo losogi e kaka talent mar kelo momoko na chako gi kikepni go bene na loso kidogo to ne gibedo ka gima customers okoero gin kopne gwaro gi particularly nyiri mabeyo gi ladies ne gineno ni kikepni go gwaro gi koro no kan gi market maber anya koro aloko table mat aloko curtains makuru achaka paro ni kuro aloso flowers e gweng'no mar Kakrao e Sapon Masnai kama January odake ong'ere kod nying mar Garbage Killer, nying ma bende oyudo kalwe kod okang'o bende koro sekao mar keto ler
e alwora. Gima nomedo miyo achako gini ahinya en lil mar environment. Koro miyo kata mana kambi na kata mana tija matimone iluonge ni Migori garbage killer. Iyudo ka compound olil. Koro talent boro ni Nyasaye miya ni gik miwitogi. Kaka for example gik muneno machalo kaka bags mag sukari gieki. Iyudo kaka anyalo loso gi malir gi ma los beautiful flowers. Koro miyo gino ne wang'o ya kakoro neno environment. Koro tiyo gi so many things. Taka gibed trefe mowiti, gibed kalatese mowiti. Yugi gima bende ochoko oko witgi to koro tiyo kodgi e loso gigo mopogore opogore ma oting'o gute mago mag maridadi ma bende konye e nweng'o mare. Aloso godo gik moko mang'eny. Aloso go table mats, should I say table mats, aloso go door mats, aloso go ogude ma very decent. Kendo kata sani an gi intention mar expand kata mana timbe madongo machalo kaka Gor Mahia gini. Adwaro mane mondo abi alos ni gi ogute machalo kamago. Aloso godo flowers. Flowers mag jo churches, market logos according to the church. Decorations adhi nyaka cyber. Mangi the suitable pictures gik moko madwaro items monda capture go my customers. Januari ne timo tijni en owuon. Kata kamano nyaka sani min ode Jerusa Nyango bikoro wuok oko mar sire. Anyalo twene olembe gimoro nolemo, anyalo twene ang'e tweyo, anyalo nyise kaka loso pattern ni ma waket pattern kama indi, wawekete kama wakete kama indi. Okonyo wa mwachulo nego nyaka nyikwa onodong kiye, mwachulo nego go school fees nyithindo ariyo. Masani koro gidhi e university. Adhi e county adhi akawo kit. Iluongo ni kit kata pot. Amiyo gini kit nani kete uru ka koro gik mukwanyo te. Uketo naka. Ang'e kaka wuoyo kodi ka magi amaya. Ka dhi to be sukari mo matin kata lollipop moro. Aso e dhoge gigine. Yugi gima owiti ma oting'o kata paket go mag chak, besende kaachiel kod moko koro choki kuonde mopogore opogore ma oting'o tende kaachiel kod kuonde go mantie nyasi kaka mar arus. Gik matiyogo gi ayudo kamora mora. To majorly adhi hotels. Tok hotels kumipuke takataka. Hotels koro ng'eny Migori ka. Migori is a very rich ground mag takataka gi. Kaluwore gi dwaro mar ng'ato. Odwaro ni samoro adhi akele flowers. Although flowers ok adwar na ng'iew, tachoko gi e ceremonies. Kata ka ji otimo wedding, kata kwa dhi e graduation ceremonies, universities machalo kama Gambo, machalo kaka Migori County, adhi gidhuro ni after ceremony, celebration, after rules, hivi to gawi takanyo. Hata kwanya. Beo kadeo, kwanya tu. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Erokamano Jojuma kuom sigana no makare maricho weche mag alwora. Nyakoro mga juang man makeli giko mar mi weche manyien e chenro mar ka gikacha tudri kodwa kanyo kendo koromo sa achiel mar odhiambo ne weche manyien mago modo kendo molu makare mana e Ramogi TV. Nyinga Ochieng Emmanuel. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyle slangi nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this guy alikuwa anashinda akishout Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Dial *860*419# to get Hera Mutho. Tenbob, Ashu, Kinde, Ekomi, Apar, Ikomi, Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na Tenbob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.